Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Zera Malolwe TV amosini oimore kamora marama intie kabende ngeso machielo mapodwa nyonra nyona e dala mar Nyalenda kaendi Western opposite Tumaini Mall kama bende wadwa puonjore kokalo kuom ohala mana kaka watime pile odiochienge mosekadho goendi kan bende gi wendo ma an godo odiochieng' pawuono an iluonga ni Millicent Adhiambo ka we ami wendo na thuolo mondo mi ofulre ni nyinge ng'awa to timo ohala mane. Machiegni janeno Malolwe TV, machiegni wendo na makawuono. Erokamano ahinya Sister Milly, maendi en Georgian Adhiambo Otieno anyar Nyakash, lakini atimo ohala Kisumu. Koro an atimo ohala mar interior deco, fashion and design. Dok moro nyalo luongo ni atimo ohala mar tuang'o lewni mag mine, tuang'o gike mabeyo beyo mag udi, gik ma iloso godo ot mondo ot obed maber. Erokamano ahinya. Ohandi mar tuang'o lep mine kod gige udi miloso go udi obed maber niendi. Nichake karang'owa? Ohala ni asetime mae koro en ika mar 6 katimo ohala ni. Mae ni ika mar 6 kendo amor bedo kanyakla gi jok matimo ohala. Kana chako ohala to mokwongo ne atimo gimiluongo ni medical lab. Medical lab en tich ma itiyo e hospital to naneno ka medical lab ni ne ok en luongo mara. Mano natima course mondo abed gi certificate. Lakini bang'e naneno ni katimo gima iluongo ni matimo gima chunya ohero. Chunya ohero. Iyudo ka nyadi ng'eny kitimo gima chunyi ohero to kendi timo maber moloyo. To be nitie nying moro amora ma imiyo karwandi ni ma ng'ato nyalo ng'eyo godo kumodhiye ni an adwa dhi kama endi kama itwang'e lewni kendi ilose gige ot kata itwang'e gige ot ma jiren nyalo rembesha god? Ohanda ni amiyo nyinge miluongo ni Jotoni Designs. Jotoni Designs owuok kuom nying mar Georgian to gi Tony. Koro Tony ni en husband na to en jarongo. To Georgian koro am the one. Koro aluongora ni Jotoni Designs. Koro mane nying mana yiero mondo amiyo ohanda ni mondo miye nguvu. Erokamano ahinya. Koro nyaka nichako wandi ni iwacho ni isetieko igni 6. Isewacho kalo ni somo lab to maendi ne luong mari. Daher penjo ni to mane en lekni koso gini endi bang' somo lab ti ineno ka bedo lab technician cha ok luongni to i develop passion koso ma bende lekni kanidongo ariyo kiny? Mae no ken lekna kane adongo Milly. Lekna kane adongo na gombo mondo abed pilot. To kaluwore gi kaka ing'e wach somo gi yore mag somo, ng'ato nyalo bedo ni en gi lek moro lakini nitiere gima iluongo ni mich ma Nyasaye nyalo miyi. Koro e kinda kana dongo kani nyalo ng'iyo kata yor ruakruok na ne nyalo koni ni kane pod atin ji ne nyalo wacho ni nyathini nyalo bedo designer maber. Ni nyalo yudo ka nyalo kawo law moro tachaka gwenye kaka an ma wuon madwaro. Makarwako kendo ka wuotho go to ji wuoro ahinya kendo ji penjo ni lawni ber igolo kanye to en mana kit gima natimo gima naparo. Koro mae daher kete ni gini chalo kaka nen talent mane ni kuomi kano nyuoli. Gini chalo kaka talent mane chako develop kanitin. Erokamano ahinya. Koro daher ng'eyo ni ang'o miyo ni yiera ni koro iriw gige ot kod lewni kamoro achiel? Okay, nyadi mang'eny ibro yudo ka nitiere jok moko ma timo ohala miluongo ni interior deco.
interior deco ni kane pok kora time makoro nadwa time as business na kuonga timo nonro ni to gini endi kadwa ni monda tim to ere gima nyalo medie mondo mi ahewe jowetega mosebedo ka timo gini endi. Koro kana wuotho to aneno ka jomoko time to negi time kiwango moro ma en otimo mana kaka curtains ni ochome achoma en curtains ni to iyudo mili ding'eny ng'ato nyalo timo ohala mar loso curtain ni onyalo loso curtain kata udi mwadake jomoko nigi curtains achiel ok inyal yudo ka ng'ato nigi pair of curtains ni curtains mang'eny makoluoko matoloko makolwoko matoloko ma koro naneno ka en ohala mane miya ok anyal bedo gi chorruok mapiyo. Koro nawacho ni mondo mi adhi mapiyo ka keto gima chalo law to joma mine ohero law makata en godo mana sanduku 10 to pod oneno law maber pod obiro twanga. Koro nachaka wacho ni oyo ka keto mar mine kende tabro limit joma chuo. Koro chako timo gimiluongo ni tailoring en odil gi gige men. Koro nachako twango longe tachako twango shede ka konyora gi jotije gage. Koro yudo ni ka ng'ato biro e dukani to en gima onyalo timo, onyalo biro to kaw gimoro all under one roof. Okaw gik moko tedichiel. Koro gik machalo kaka gulu gin decorative, gin ka ng'ato biro neno to okaw to timo ng'odhi oloso godo ode bedo maber. Koro naneno ka paro mane an godo no nen paro maber nikech in a day ok inyal koso gima idok godo ot. Nikech ibro yudo ni ka ikose curtain to jalaw nyaka ang' okele. Kikose jalaw ng'ato ang' ne kadh gagulu. Ikose agulu ng'ato ang' dichwo morang ne kadhi titwang' ne kata suit. Koro iwacho kanyo ni kadwa keche matini setimo research to lakini school course manitimo nen mar medical lab. Yes. Niduogi somo mako so mana kaka ne in gi talent gini ni chaka timo. Gini e onge kuma some. Gini ko kadwa dok somo mili. Koro gima tera ni monda doga som gini. Gima duoka nikech koro alokore japuonj. Kata sani an gi nyithindo mapuonjo, an karibu gi nyithindo 7. To nyithindo 7 mapuonjo gi. Koro ing'eni apuonjo gi and they are getting their certificates. To ana won I'm not qualified for what I'm doing in as much as atime kiwango mamalo. Koro ase register kaka wawuoyo kodini. Ma en gima dhi timo ne penj monda bed gi certificate mar gima timo. Yes. Manyiso ni gini ni ng'eya lakini en gima wuok e obwongo. I twist mana gik moko to tich dhi manywe. Exactly. To kendo mano were maber. En were maber ma anyalo wacho ni an Nyasaye omiya were mang'eny. Nikech ka ing'iyo to kendo an gospel artist. Ma abro share kodi wendega moko matin ibro nyiso jowinjo mondo mi obi owinj mbeleni. Nyasaye omiya talent mang'eny to agone erokamano. Imbe ikonyo Nyasaye tiyo kod talent go kibede. Ok abede talent. Akon Gikari kanyo inyise ng'ama neni ni wach talent kaka ng'ato nyalo tiyo gi talent e yo maber. Nitie ji mang'eny ma Nyasaye ogwedho lakini pok gi identify ni talent na en mane. To ere kaka kata ka nitie joma ose identify to pod ok gidwa tiyo go e yo maber. Ere gima inyalo nyiso ng'ama chalo kama? Milika duoki chien matin. Iyudo ni were momiwani nitiere kaka jomoko oko osefwenyo kata oko oseyango were ma omigi. To wayudo kendo ni nitiere jok moko ma temo bet e talent mag jowetegi kata temo thiro piny talent mar jowetegi. Nikech anyalo paro kane pod atin ka ok ni en mich mar Nyasaye makoro ne Nyasaye mochung' koda motegno to kata talent gagi ok do bedo gimoro manenore kama indi. Iyudo ka samoro ka en talent mich mar wer. Nyasaye oluongi kotiyo gi jok moko mopogore mowinjo ni ng'ani to nyalo wer kendo nyalo tiyo ne Nyasaye. To iyudo ka ng'ato nyalo kawo wachno mowach ni oyo in onge kumidhie kumoluongi no wek dhi. In onge kumidhie in bedi itim gini gi gini. Koro iyudo ka pile jonyuolwa temo goyo talents mag nyithindgi piny.
To ana kwayo jonyuol ni mondo we nyithindo thuolo mondo nyithindo odongi gi talent ma Nyasaye omiyogi nikech ikia gima kiny. Iyudo ka talent nigi mich mopogore. Iyudo ka talent kaka twengo masebedo ka twengo godo ni. Osebedo ka omiya mich mopogore opogore. Osebedo ka omiya yuto mopogore opogore makata ji mang'eny dhiera koda. Ero kamano ahinya. Koro aneno ka betielo wa mokwongo chiegni rumo. Ka asamaraisa daher mondo mi nyisa ni daily work schedule mari chalo nade kichiew ga gokinyi ere kipango tiji ere kaka idonjo saa midonje tich kaka itieko kaka interact gi customers gi jotiji bende. Achiew gokinyi gimoro saa 11 kasechiew saa 11 to aketo ne nyithindo pi maluok aluokogi antiere gi nyithindo 2 aluokogi kaseluokogi to atedo ne gi chai then gimadho chai kagise madho chai to mano gimoro saa 12:40 tibiro kawgi titerogi e school. Koro samose tergi e school to ambe kora aikora kaseikora tawuok kora bire tija kawuono ot bose wuok. Waikore kanyakla then wawuok. Koro tich chopo saa adi tiwuok saa adi? Tich achopo saa 2 tawuok saa 1:30. Yes. Mane chik miketo kari mar tich kotenre kod jogo makonyi ka ndiko so? Mane chik maketo ka kata joga ma wakonyore go ka mane seche mo wadonje to wawuok saa 1:30. Ero kamano ahinya. Mana kamano janeno Malolo TV ageno ni kuma chopeno endi kwanyo puonja achiel ariyo adek kokadho kuom nyadendi Georgian kaka isewinjo kowacho puonj mamit kanyo kotenre kod kit ohala motimo nendi. Kidhi mabor kete mana Lolo TV kaka ing'eyo ni gini en marwa waduogo kanyo kendo be gi puonja mang'eny kete mana kanyo. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, usichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, usichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Machiegni kendo janeno Malolo TV telowa mar ariyo mar chendo ni eri mar ohala gerwok ka bende pod wadhi nyime kod nyadendi Georgian kendi ma bende terowa e wuodhe achiel kachiel mondo wane kaka osewuotho gi puonj mopogore opogore ma bende wayudo kuome. Machiegni kendo e chenro mondo mi wapuonjre. Machiegni kendo Georgian. Erokamano Mili. Okay, kwa dhi nyime adwa ni koro imiwa wuoth mari kaka nichako nade? Okay, Mili, erokamano ahinya. Kane achako wach mar business nachako gi pesa moro matin kabisa. Nachako gi siling 10,000 ema nanyiewo godo materials. Oyudo kane an gi machine achiel. Koro machine achiel ni ema nakawo godo materials mar 10,000 mano ne gin mag vitenge. Koro nachaka kamano matin to nikech place mane achako godo ni ne en kama wendo bene poko time gima chal kamano. Ne abeda ka athangni koni gi koni mane apoka ayudo kaka chung. Koro nayudo ka customers biro nikech ne gihero gik mane aloso. Customers ne biro kendo naloso ne gik moko mabeyo makata ka ng'ato neno ka ng'ama owuok e duka na orwako lawe moro to obiro penje ni tera kumi twang'e lawni. Koro kamane kaka nasebedo ayudo clients ga mopogore Yes. Mana through wach mar dhok gi kaka ne ji rwakre kowuok e dukana.
agoyo ne Nyasaye erokamano. Koro nyaka nichaki kar kaendi itiyo atiya kendi koso nitie jogo ma ikonyori godo ma bende imbe indiko ma bende wacho ni chiemo gi Georgetown Interiors. Erokamano Mili. Nyaka nachak kaendi aneno ka Nyasaye osekonya maber kendo bang'e na ayudo kaka nyiewo machines ariyo, namedo machines ariyo, koro ne an gi machines adek. Kasto nokamanyo funde manomanya kaluwore gi display kaka naketo gi kaka kit tweng'o, funde ne biro kapenjo kanyalo yudo thuolo e dukana mar mondo gikonya tich. Tadier na yudo thuolo maber ma yudo funde mabeyo mana rwako gi e dukana ma wachako tich kanyakla. Koro wasetiyo atiya kodgi ma Nyasaye osegwedho dukawani kendo amor nikech Nyasaye to duong' kikete mbele. Nyasaye osegwedho dukawani ma kendo wan koro gi dukni 4. Wan gi duka achiel Katito, wantiere gi duka machielo the other side, kendo wantiere gi duka machielo opposite Kawota. Wantiere gi duke 4. Agoyo ne Nyasaye erokamano kendo duke 4 gi wantiere gi funde te, wantiere gi machines, wantiere gi very good machines, mashinde mabeyo. Nyasaye osemiyowa mashinde mabeyo ema watiyo godo e dukni wagi. Erokamano ahinya. Koro iwacho kanyo ni funde no manyi, koro compare ndalo manitiyo kendi gi ndalo ma funde osemanyi, koro ukonyoru together. Be nitiere pek ma otudi gi ndiko ji ka ikonyori godo kar tich koso in nyaka ni gimanyi ma irwakgi utiyo atiya maber maonge gwenyruok moro amora, nikech ng'eny ji mang'eny wacho ga ni ndiko ji tek, tiyo gi jotije mondiki tek. Seche moko inyalo dhi kamoro iweni tiji owinjore odhi mbele lakini yudo ka gik moko ok dhi kaka nipango. In be shida kata pek moro amora iseneno kotudre kod joma indiko ma ikonyori godo kae? Milipo kaneno shida mora kuom jotije gama wakonyore godo nikech kaluwore gi kaka ne gidonjo ira gi kaka ne an bi arwako gi, pok aneno ka gintiere gi shida. Wasebedo kwa wuotho maber maonge shida mora. Kendo agone Nyasaye erokamano momiyo omedowa nyaka jopuonjre. An kaka wuoyo kodi ni, an trainer mar Jonita, and one of the MC of Nita. Koro wapuonjore students mag government, wakonyore gi Jonita ka wamiyo gi tiegruok, gikadho through process mar tiegruok mar Jonita, mano KYOP. Koro gibiro for 5 months, ka gisebiro for 5 months to bang'e no gibedo gi their certificates, gidhi sit for exams, kasto bang'e koro gibedo awarded certificate. Koro challenge ma samoro nitie en mana mar ing'e kama ji ng'enye, ji te ok nyal winjore, lakini kaka koro an kaka a manage ka asebedo ka kelo that peace, but Nyasaye osetayowa through one maber. Erokamano ahinya. Koro ang'o gini mwandu mage minya yudi ka Georgetown Interiors kaendi ma janeno masani ni sani madagombo biro dwa ng'eyo ni Georgetown ni osewuoyo maber, osepuonja maber, kalime gin mwandu mage manyalo yudo, manyalo nyiewo, manyalo dhi godo? Kibiro Georgetown Designs to ibro yudo doormats, ibro yudo carpets, ibro yudo dresses, ibro yudo trousers mag school kendo gi mag joko anyalo wacho ni kaka suit, ibro yudo pots, ibro yudo gik mang'eny. Wan gi mosquito nets, watu wang'o nyaka corporate shirts. In fact, Georgetown Designs ema tueng'o ne Victoria Suites Hotel, wan mwatueng'o ne Kika Hotel, watueng'o ne Jajimela Pizza, watueng'o ne companies mang'eny. Kwa weyo maoko, but mana Kisumu ka wasebedo kwa tueng'o ne ji mang'eny. Kidwaro corporate shirts, kidwaro uniforms mag soldiers, kidwaro uniforms mag school, gimora mora midwaro, we are here to provide. Koro Georgetown ilongo ni Jotoni. Okay, Jotoni kaendi iwacho ni ang'o e kuma ng'ato winjo be ni make a stop. Jotoni ema kori make a stop. Idwaro gimora mora bika Jotoni. Idwaro obed doormat, obed carpet, obed mosquito net,
watu wango nyaka mar ceiling board miyuayo ni watu wango gimora mora. Ero kamano ahinya. Koro kaka ing'eyo ni ng'ato ka ng'ato kata ohala mora mora obed tich nyaka ibed gi achiedhnade, that is challenges, nyaka ibed gi ber, that is benefits. Koro kwachaka dani wachak kod challenges kapok watieko tielo mar ariyo ni mondo inyisa ni gina midhiero mage ma otud kod ohand interior design kata mag twango dhano kata twango joma mine kod joma chwo twango uniforms, gin midhiero mage motud kod ohala aila ni? Anyalo wacho ni midhiero ma anyalo wacho ni wase experience kaka gi interior design samoro bedo matek mondo nitiere kaka wan dhano, nitiere kaka wan gi chwech mopogore opogore. Nitiere kaka jomoko chwere mili. Mili nitiere kaka jomoko chwere, ibro yudo ka ng'ato mi design mar figa. Figa moro no neno go ng'ato. Figa iwinjo kama keloni. Figa ni no neno go ng'ato. Mili to tingo figa ni odwaro. Ingeni an kaka joto ni design taseng'eyo. To mondo mi convince customer ni ma to ken ma dhi donjo kode. Mai madonjo kodi. No neno ni mano koro iwacho marach. To an ingeni chutha ero chung'e adieri. Kinyiso customer ti yudo ka samoro kodi nyalo lose customer nikech iwacho ni adieri, nyise ni mae oyo, ma to ok mari, twang' ma nigi wegi. Gino semiyo ji mang'eny. Gino semiyo ochwanyore gi fune kendo ma pesa weyi. Mano en challenge mili. To koro ere kaka ikadhe challenge abila? Koro kaka ikadhe challenge nikech iwacho ni itemo advice ng'ato but in a good way. Inyalo advice ng'ato in a good way. Inyalo advice ng'ato inyise ni oyo mama ineno design mikeloni. Design ni to okonyal bet maber kodi kaluore gi kit chwech kaka Nyasaye ochweyi. Koro aneno ni watim design ni. Kendo design ni kirwako to kendi biro kelo na customer. To ma chunye tin to be wuoka bawe. To ma chunye ber to biro wacho ni oyo giminyisa ni en gima dier. Los na mane daktari mare. Nani luongo ni daktari. Ero kamano ahinya. Koro corona bende no affect yo mora mora nikech ji mang'eny to corona no miyo wito tijegi kata ohala nok dhi maber. Imbe wandi ni endi corona no affect yo mora mora. Kendo corona ni no affect yo maber. Corona ni no affect yo maber kada wawacho adieri mili. Mane corona otuch. Mako ka corona donjo. Dhano pod nokia ni twang'o mask. An gi company na nyiew materials. Ma nyiew elastic awacho ni koro watwang'o mask. Mano Oda biro mili. Oda akoni. Ma wadich makoro wariembo mana tich. Kendo corona ni wan mano ber kodwa moingo ji ajia. Ka ji yudo negative effects to in mari no bedo was very positive. Nyasaye maduong'. Na mor gi corona donjo ne nikech nomiyo wanoido kaka daily market kendo daily bread wanyalo yudo mayot. Aya, kwa dhi nyime to koro nikech aneno ka sabende mayo wawang'wa. Okinyisa ni gin ber mage ma inyal ne kata mok nyal ne minyalo nyiso janeno mondo mi kik ocha tich mora mora kata wala mora mora ma in George Tony osemi kaendi kata George Tony Interiors osekelo ni ngimani. Nyalo wacho ne jowinjo marwa ni kik wacha tich mora mora. Kineno ka ng'ato wuok e ode kata bed no ting'o njugu kata bed no ting'o mananas kata bed no ting'ang'o, kik icha tij wadu nikech ng'ani kaka no wuok tiyudo ka en gi kwande ni no wero gi pesa di. Owero gi pesa di to pesa di ma odhi uso. Koro from kanyo ng'ani ong'e ni odhi yudangowa profit. To profit neni en pesa di. Koro profit neni kosegolo ng'ani endi oloyo kata ng'ama tiyo. Nikech ibro yudo ka pile ka pile en gi gima donjo ne agulu. To gima adwa ni mondo awach ne jowinjo wa matimo business kata machako timo. Chutho mondo mi wadongre kaka jonagi ber mondo wapog nyinyo to gi ohala. Kwasepogo nyinyo gi ohala to wang'iyo ni ohala ni wanyalo medo matine nyinyo mondo wayud kaka wanyalo dongo.
nikech chutho wayudo ni wan jo nagi wabedo ok ni yot marwa mondo mi wa expand business wa kaluwore gi kaka watiyo gi pesa e yo moro ma oko winjore. Iyudo ka ng'ato kawo ohala momed nyaka gi nyinyo, koro ka ohala mimedo gi nyinyo tidong' maonge gimoro. Koro wan kwaka jonagi kwakawo wa separate ohala to wakawo nyinyo buwa separate tiwacho ni e nyinyo ni wanyalo medo ohala marom nade mondo mi wagro on capital basis, mondo koro pesa matin modong' kaka profit ni inyalo timo godo one or two things. Koro inyalo wacho ni ma achul joga mag tich, ma anyalo timo go one or two things. Kamano ahinya kuom puonj maber michiwo dondi, lakini ok inyisa ni into Jotoni Interiors osekelo ni ber mage. Jotoni Designs osekelo na ber kabisa. To ber mosekelo na kana chako gi machine achiel, mili machine mana chako godo ne en manual. Sani antiere gi machine mar electronics, machines madongo ma achiel kende inyiew over 70,000. Koro mage machines Jotoni osemiya ka, kendo alamo Nyasaye ni mbele kaka wamedo songo, Nyasaye bro medo miyowa tije mang'eny, kendo wabro medo dongruok e Jotoni ka. Wasebedo ka wan maber, kendo osemiya opportunity mar ndiko jomamoko, anyalo chulo jomoko. Nitie jok modak nikech Jotoni, maka Jotoni ni onge to iyudo ka kendo jogo kondo maisha gi kendo bedo ma ok ber. Koro Jotoni ose-employ ji kendo jok mo employ odak e town ka gi nyinge. Erokamano ahinya. Koro gie thuolo ni endi nikech seche waserumo, tina akwa mondo ichiwe yor tudruok mari, nambani mar simu, kaka iyudori e Facebook, mbui, obed Instagram, mondo mi jogo magombo lalre kodi kata magombo kelo ni jopuonjre olalre kodi e yo maber ko opogore kod show madhi bedo en. Erokamano Mili. Jowinjo marwa manenowa, kidwaro gimora mora makwano kaka curtains, mosquito nets, molose yo mamalo. Nitiere curtains atena, but nitiere curtains. Koro kidwaro curtains, nitiere Jotoni Designs. Inyalo yudowa e 07 0710184503. Mano kidwaro Jotoni. Inyalo yudowa e 0710184503. Kata inyalo yudowa e 0782004311. Mano marwa mar Zain to gi mar Safaricom. Koro kidwaro wa e Facebook, wantiere gi Jotoni Designs. Mani bro yudowa e Facebook, nitiere gimora mora ma watimo e Facebook kanyo endo. Mana kamano ne janeno kata jara Malolwe TV ma obedo kodwa e chenro. Agoero kamano, ageno ni nyaka wachaki kod Jotoni endi ikwanyo puonjo mopogore opogore kaka usewuothe kendo in bende kamora mara ma intie kada bed ni sechako wala kata podi, ageno ni idhi maber kendo idhi tiyo gi puonj go mar mondo mi okonyi. Mana kaka wacho pile ni ing'i alwora mari, ing'i ni inyalo timo ang'o, en lokruok mare minyalo kelo e ngimani, to kicheko ni en ang'o minyalo timo kamora mara ma intie. Chak gi kuma intie, ti gi gima in go, to gino endi tiye kiere kikete chunyi ni gino bro kelo lokruok mang'eny ngimani kod jogo mamoko. Oritu masani waromo ngeso manyien, ne nyinga Millicent Adhiambo. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, usichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula, ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha, waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako.